Auditor General ma pacho ka onyiso chiche kaka itayo agulu mar hola mar Hustler Fund. E ripot ma ochiw kod Auditor General Dr. Nancy Gathungu oyangore ni nitiere gigo makelo chich e kaka osebed ka ichiwo hola e aguluno. Kaka jafwambo marwa Hefi Nyakedi leronwa, e kind omenda duto mane ogol kochop dwe mar auchiel higa mokalo, bilion 10.9 ne pod ok oduoki. En ripot ma ochiw gi Auditor General ma en janon buge omenda mag sirkal ma okunyo matut kaka agulu mar Hustler Fund osedhach. Nonrono omenyo ka bende oboke mag chudo gin mahie to kod ka bende chike duto iluwo e aguluno. E ripot mare, Auditor General Dr. Nancy Gathungu onyiso chich ka owacho ni aguch Hustler Fund ni kod weche ma ok oluwo dwach chik nimar oboke kod riside mag chudo onge kod ler malong'o kendo kelo penjo mar kadibed ni nitie mibadhi e iye. Auditor General oyango ni rang'iny mar duoko hola ni piny kirango gi kwan hola mane ochiw kachop dwe mar auchiel higa mokalo. Kwan no yango ni ji ma kwan gi ok tin ne milion 17.8 ne ochwalo kwayo mar yudo hola kendo ne omigi kwan omenda ma koriw to romo silings bilion 32 gi wiye. Ei holago duto, bilion 10.9 ne rik ok oduoki kachop dwe mar auchiel higa mokalo. Dr. Gathungu fwenyo ni kastoma moko 5 maonge opande nitie ei kwan ji mane ochwalo kwayo mar hola to ok nyal yangore kadibed ni gin bende ne omigi hola maonge opande. Bende olero ni nitie hola tieng' ndi 424 ma kwan ne romo silings 404,445 mane ochiw maonge kod namba moyiedhi ma otisi ni kod gino maketo pek mar ka bende holago ne ochiw kata ooyo. Ripodno nyiso ni ji 11,213 ma gin jokaw hola ne omi hola duto maromo silings milion 161.9 kapok giduoko hola mane rik osemigi otelo. Nonro oyango ni aguche 1,029,315 mane ni kod hola maromo silings milion 81.6 ne olor ka chudo mag hola e aguchego to ok nyal yangore kaka ne otim. Dr. Gathungu wacho ni onge ler makare ma ochiw e wi aguchego. Nonro ma kamago kelo to e agulu ma jatend piny Kenya William Ruto ne oketo e opara manyime kaka achiel kuom mise mage mag jiwo ochumi mar jo Kenya ma yutogi ni piny. Dibed ni rode mag mibadhi nyalo yudo tiendegi e aguch Hustler Fund. Efi Nyakidi, Ramogi TV.